2027. To IBC nyalo timo ang'o e wach mar lweny ni nikech lweny ni entiere kidienje ariyo. Nwaneno ka lweny nowuok ma ji otho. Ma gi fine jochung'. To koro lweny mawuok seche migo opura ma jochung' te ni e line kan to koro odhi oyier ng'ato. Be nitie kaka inyalo konye lweny mawuok bang' yiero. Kata chieng' yiero. Mano penjo maber, Trevor. Mano emomiyo ang'isi ni an amor gi gima IBC notimo e stakeholders meeting mane gitimo 2 days ago ma giluongo all the agencies mondo ji opogre ni ji oyiere ni loso yiero ken mana IBC kende. Nitiere gik ma IBC nyalo timo gi gik ma other agencies ema nyaka tim. Onego before 2027 aneno ka mano e gima kuma gichiko. Magi wacho ni ande police get through the Inspector General of Police. In tiji e yiero en ang'o? DCI in tiji e yiero en ang'o? Director of Public Prosecution in ke ji dhi e yiero tiji en ang'o? Judiciary in tiji en ang'o? Civil society yiero can never be left mar IBC kende. Gima notimore last IBC gi last electoral cycle. Ji tene galo ni kineno ka tulo kowuok, dhaw kowuok, ji blame IBC. But ing'eyo ni IBC imiyo mana some police matin mondo orit kar kurano gi mondo orit ballot boxes gi jok matimo yiero ne. But the bigger chunk of security of the elections must be secured. And the security mar elections rest on the police. Police ema nyaka ng'ine gi strategy, nyaka gitim gini na strategic manner. DCI, jok ma NIS, onego beni ni okonego beni tulo kaka ni tulo ne wuok kaka Kaluma madhi Agoro Sare Primary School kacha. Trevor magoe ka diere the security apparatus could not have a leeway of this. Matimre mare mo chwere kacha mar rembe jatelo chwere kacha mabunde sirkal lal kanyo kato ne ji wacha ni okay. Mangiso ni nitiere ng'at moro manoko timo tije maber. Ok nyal blame IBC over that. Ng'at mochung e security mar yiero and the security personnel. And imagine ma timore ka it's a by election. Ma police te no ket Kasipol, manentie maayo mabik county. Koro parane na on a general election. Makoro is porous. Will they manage? So these are the coordinating aspects we are suggesting. The IBC and the Kenya Police and all the agencies onego bedi ni wuok oko ma wach ni ma indie kaka wadwaro yiero ka wadhi mbele. Nono to tulo to pudbro wuok. To ke gima dhiere kan kech kane tulo wuok kapok yiero timore to ne gigogi fuaye. Yes. To unu kaka jolony umiyo gi yore mage ma ginyalo gayo godo tulo chieng' yiero kata bang' yiero.